Erokamano ahinya Onyango Oloo nyakwa Ramogi twak mar duol achiel kachiel Ramogi TV. Ine iye ka weche osetimore miwacho ni omagni bura mago osetimore. Penjo en ni Onyango dwa timo ang'o kobedo jatend piny? Ang'o mamiyo Onyango wuok kawuono ni odwa bedo jatend piny? To Onyango sami bedo jatend piny ni kapok adhi gimomiyo hie. Idhi kendi kose manyo riwruok gi duond buche mag siasa mamoko. To bende jal mane nosiepni ma en jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Dipo ni pod idhi wuoyo kode mondo en bedo riwi lwedo kaluwore kod pek ma samoro nikech samoro kore wacho ne jiriwo kuot. Ng'wenyni dwaro omenda. To iwuok oko ka koro dong osego bawo nikech koro dong higa achiel. Dwe machalo kama higa manyien en dwe ma koro ji kwano mana ni to igoye sadi. Ere kaka idwa time? Ipenjo mang'eny wiya bro wil gi moko. Koro ka wiya owil tipar. Yes. Uhuru Kenyatta remains my political mentor. Without Uhuru Kenyatta, ng'ama ne ng'eyo Onyango Oloo outside Luoland onge. Mano baba na ma siasa. Kendo kase romo mapimo tienda maneno ka Luo wacho na romo. Tadhire ni baba na ateri wuoth kora badwa dhi nyombo gonyna. Okonyal tamore gonyona. Ene migeno kuome yor siasa? No. Mana kaka inyalo dhi ka wuonu wuonu gonyo ni mnadhi achiel in dhi ni wuonu manyombo ni chuth. Ibe nyaka ibed gi magi kose namba 1. Namba 2, ma ok timre koganda na pok aneno koyie miya a sizable support. Kech kata bo penyi to ka mi support midhi lal. Nyaka ne ka in gi ji. Mar adek adwa ni winj niya. Mae kaka u discourage jowa. Penjo mine ni penjo ni. Bin gi pesa minya bedo go president. President okibed gi pesa ni be president okinyal bet. President jiema keti. Namba 1. Namba 2 kati bed jamwandu ko Uhuru Kenyatta. Pesa ni kikete laro president kende dhier. Ji solo ni matin kati bed jamwandu to romo te dhigo. Nyi neno ka Waluyo luongo Sifuna. Sifuna ywak jodalawa. An marat kata ot pok nyagero malongo. Gingise ni bi wan jodala wadhi chokoni. Tiene no ken gimi dhiye gi pesa nini baba in gi bilion 10. Piny kae mwaseneno ko gol nyaka jathum manyo mana DJ to jopiny owacho ni waketi ruoth moketo ruoth. Adwa ni wawinjre oganda na. Ne dhano ema keto dhano wadgi mabedo ruoth kendo kulore ne maka okikulore tinegi. To dhano be makawo piny ruodhi kata ni ruoth malich magoyi piny manyoni mawach no kwa dwarika. So dhano kadwa loki ruoth ok gibi loki kar pesa ni. Ka wach pesa ni emudwa keto mbele ahinya. To kwa lunga ng'ama account ni duong' moloji tetu wakete president kar thago wagi yiero gi weche mang'eny gi. But because wadwaro ng'ama nigi issues or weche monyalo loko godo ngima wa. Moma wuon puonjo ni kar chakruok wach ne nitie. Tiende ni piny wabro gero gi wach. Jaluo be ne wacho ni piny inyalo mak gi lweny to ni rite mna gi wach. Piny ni rito gi bura. Kuom mano an gi wach gi bura manyalo wacho ni kaka wadwa timo ne jopiny. Ipenja gik madwa timo no ganda ma jo Kenya. Mokwongo penj